Kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Jodak ma Kitui onyiso luoro kaluwore kod rochruok arita mosebedo e tong' mar kaunti ma Kitui kod Tana River. E kinde romo mane otelie kod MCA ma Mutha Ward Dominic Mwamisi, jodak ma Kitui onyiso sirikal mondo oket okenge mag tieko gwandruok mosebedo e kind jodak e tong' mar counties ariyogo. Mwamisi okwayo sirikal mondo otim apedha ne jokwath mawuok Tana River mane omonjo tesend obila moger manyien e kaunti ma Kitui, gino moweyo jodakgo kod luoro. Jotend gwenge ma kono oyiere mar biro bago twak juma manyien mar manyo kaka inyalo kel kwe e gwengego. Watu ambao wanahusika na mipaka mahali imefika. Sasa tunataka amani, amani ndio tuko nayo saa hii. Oh, yes. Tunataka amani ikuwe muda yote. Yes. Tuko na wiki mbili tangu hiyo police station ya Konakariti iharibiwa, na saa hii hatuoni majibu yoyote. Kwa hivyo tulikuwa tunataka county commissioner kuja tuelezee mipangilio imefika wapi. Hakuna mtu yeyote ameshikwa tukajua ya kwamba huyu ndiye ameipa hiyo mali ya serikali. Ni shida kani serikali kwani imeshindwa na kulinda mali yake, ni imeshindwa kulinda na kulinda wananchi wa Mutha? Ni kitu ya kushangaza kwamba polisi ambayo inaitwa Konakaliti tumejenga kama county government ya Kitui iliharibiwa na majangili for a whole week. Kama serikali hawajaifika hapo, sasa ni wiki mbili, hakuna polisi mmoja ashaifika pale akaona nini inaendelea. Kwani tuko nchi gani? Sisi kisi kama si wale viongozi ambao wanachochea wengine, wa viongozi wa Tana River ambao wanapita wakichochea wananchi wakiwaambia hii ni nchi yao, ilihali wanajua kabisa hakuna nchi yao. Hiyo police station ilipojengwa imekaa pale karibu miezi 7 ikiwa na polisi wawili, and there's nobody who has ever vandalized that police station. Ni nini ilifanyika baada ya mkutano wa tarehe 22 pale Kalalani? Ni nini watu waliambiwa wakachochewa wakaenda kuharibu police station ambayo inafaa ichunge watu wa